biro yudo yo mar dhi skul mondo gichop lek mar ng'ata manyalo miyo gi kony. Aparo ni nyalo timo mano mondo gichop lek mar nikech kiny ng'amo ng'eyo. Bende wacho ni somo e gima keto jachan gi jamoke yo kapu achiel. Giwacho ni en equalizer. Koro en mana ratiro mar nyathi ka nyathi mondo ne ni oyudo somo makare. Wamedo dhi nyime gi weche manyien. Jariemb nyamburko mating'o ringre joma otho kod jakony mare ni e od ang'ech bang' ka nyamburko mane giriembo ne ondhi kasombo andiwo machiko kopuodho e gwenge mag Udhiru, Dagoreti kod Kabete. Ma otimore kaluwo maling'ling' mano akumo bila mawuok Western kama nyamburko moting'o ringre jomotho mating'o jowuoth 59 ne ichich godo ni oting'o kuong kaduogo Nairobi bang' tieko tije e gwengego. Jatend obila ma Kabete Frank Wahome owacho ni obila dhi nyime gi nonro ewi wachno. Maofisa wetu ambao walikuwa wako kazini waliweza kupata habari ya kwamba kuna gari ambalo lilikuwa ni la has, yani magari ambayo ni ya kubebea maiti, ambayo ilikuwa imebeba changa, na walipoisimamisha na kufanya uchunguzi ndani, tuliweza kupata kiasi cha lita 135 za changa. Ilikuwa imebebewa mifuko kama vile ambayo mumeona. Mtu hangeweza kudhani ya kwamba imebeba changa. Tuliweza kushika hiyo gari na wale ambao walikuwa ndani wengine, na uchunguzi unaendelea kubainisha mzigo ulikuwa wa nani, ili yule ambaye anaweza kuwa ndiye mwenye mzigo aweze kuwa dealt with kulingana na sheria. Bati wach no paro na ng'ama no yudi koting'o makaa e ambulance ka to koro goye koywak to ji wuok ne yo kiparo ni oting'o jatuo. Kenya ka tibe yo kanya to yudo ka makaa odiuso makaa oriere gi lodi e gari. Ing'eyo Kenya ka gik moko timore Lydia ma wuothe kine. Wadhi nyime gi weche manyien. Mombasa en achiel kuom bombe ma piny Kenya okete geno maduong' ahinya e weche mag ohala to chutho kaluwore koda yuto mawuok e wath ma Mombasa kaachiel koda chenro mag welo matimo limbe gwenge makono. Jotelo mopogre ma olap dhog gi ndong' ne kom gavana e kaunti no sani koro jowuok oko gi ajenda mopogre mar lombo jodak mondo mi ochiwnegi thuolo matelo negi e yiero mabiro. Jafwambo marwa ma Mombasa Georgia Oko ne oloso gi moko kuom jochung' e kom gavana mar yango chenro magen godo kaachiel koda lokruoge magichano timo ka giyudo thuolo mar telo kaka gavana. Kaunti ma Mombasa kai kwanata malo maduong' mag yuto gin mago mawuok e yore mag ohala. Ma en ni mar thoth mwandu mikele pacho ka kuwuok e pinje maoko machalo mafuta, nyamburko, chumbe, mbolea, ngano e kind mamoko donjo gi meli madongo mago e wath ma Mombasa. Nam ataro mokwako boma ma Mombasa, dho wedhi mani kod kuoyo marachar kaachiel kod otende mogere lony manyasani gin mana moko kuom gigo ma bende lombo kwanata malo maduong' mag welo kaachiel kod joket mwandu. To ni mar Mombasa en boma namba 2 e tok mano ma Nairobi, jolony koni kaunti ni dwaro telo mong'ith, to chutho ni mar pinje mag libamba bende oketo geno e ohala manie kindgi kod wath ma Mombasa. Jogo masani wuok oko mar laro kom gavana Mombasa gin Hassan Omar manie duond buch UDA, Abdul Swamad Sharif Nasir kod duond buch ODM, Hezron Awiti Bolo kod duond buch VDP, kaachiel kod Mike Sonko manie duond buch Wiper e wi jotelo mamoko. Gin ajenda mage magin godo mokwongo mag lombo jogo ombulu maromo 600 e kaunti ma Mombasa. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tumeleta sera ambayo italeta ajira kwa vijana. Tunataka kupanua masala yetu, turegeshe bandari, tupanue sekta yetu ya utalii, turegeshe zile sekta nyingine za kiuchumi ambazo tutaweza kuzifadhili ili wale vijana ambao wanajumuika katika masala ya kiuchumi wanaweza kupata ama na kila wazee na kila mtu anaweza kupata ule uwezo wa kuangazia masala yao kimaisha na kiuchumi. Tunataka kuhakikisha kwa hisa zetu katika bandari ya Mombasa imeweza kuonekana. Sasa hivi bandari Mombasa haina lolote ambalo kwamba inapata kutoka kwa bandari. Vita vya kwanza
tunaanza kuvipigania ni lazima, kama vile nchi nyingine dunia nzima wako na hisa fulani, kwa nini hii bandari siwezi kuwafaa watu wetu? Hiyo ndio vita vya kwanza takavyoweza kuviwekea gea. Kurudisha crime chini ni kuongea na wale vijana wabaya, waregesha silaha, tukishirikiana na polisi, tuwapatie empowerment projects, waache kuibia wa Kenya, si ndio? Maimuna Mwidau en jalony korka weche mag siasa e kaunti ma Mombasa. Kwa muda mrefu Mombasa hukuwa na siasa ya hoja. Ilikuwa ni siasa ya mtu binafsi, na angalau yule kiongozi anayempenda, anayefurahisha, pengine kuna masherehe mengi, lakini kwa mara hii wamezungumzia hoja muhimu sana. Kwa ufupi ni huduma kwa wananchi, na kwamba kuhakikisha kwamba kutakuwa na maendeleo. Hawatataka kumjua mtu ni kabila yake, hawatataka kujua dini yake, wala hawataka kujua zaidi asili yake. Lakini wanaangalia, je, kiongozi huyo ataweza kuleta mabadiliko kwa wananchi wa Mombasa? Jotelo koni lek margi eneno ni giloko ngima jodak. So public-private partnership has to be included. Then thirdly, watu wengi wa Mombasa kwa sababu wanahisi ya kwa hizi pesa watu wanazotozwa ada za kulipa ni kubwa. La pili, tutaka kuboresha huduma za afya. Hilo ndio katika majukumu makubwa ya gatuzi zozote, ni swala la afya. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha hapo tumeweka ufadhili zaidi, tumeweka madawa, tumeajiri wale watu ambao wako katika health sector practitioners. Pesa nitie kanyo mang'eny ahinya. Abro kwayo national government meli mora madonjo Mombasa County nyaka bed gi partner gi local, through shipping agent, through clearing agent, gi partner the law komia thuolo mar governor. Abro timo mano. Kata kamano, moko kuom jodak Mombasa bende koro wuok oko gi paro mopogore ewi jogo mowuok oko mar laro kom governor. Abdul Samad Sarif Nasir onyalo bedo ni ng'ama nene kawuono neno ni en slow, but kinene in a long term program tineno ko ng'ama neno ka slow lana, but ng'ama keen, en good city, en sober, en flexible, en open, is a good listener, kendo komiye time to nyalo bedo gi intellectual political sobriety kaluwore gi sama koro wantiere. Sonko nigi gik mang'eny e toke, nobedo impeach, iyware kode weche mag sirikal, weche mag ang'o, tineno ka jopiny pod ohere. Mano nyisi what kind of a leader ma japiny dwaro, to kind of a leader ma jomosomo gi jomotelo dwaro. Sonko pok ochako kata campaign, osemana uso propaganda, to osebedo popular moingo joma nochung' kata joma osebedo mbunge kuom higa manok. Omiyo mano is a warning call ne jok madwaro komno, kata molap dhogi ndong' ne komno, mondo ging'e ni kare pok gichopo kiwango ma japiny dwaro. Sema kweli, Abdul Samad amekuwa kiongozi wa Mvita na kazi yake sehemu ya Mvita imeonekana, lakini amehusishwa zaidi na uongozi uliokuwa kwa Mombasa. Kwa hiyo mara nyingi ukisemekana kwamba wewe umehusika na ule uongozi unaondoka, wananchi pia wanaweza kukukataa. Hassan Sarai amekuwa senator Mombasa na ni mtu ambaye anasema sana kuhusu wanyonge, kuhusu maendeleo, kuhusu ufisadi, lakini hajajitokeza kiwango cha ambapo Sonko ameonekana ile kazi ameweza kuifanya Nairobi. Kwa sababu kama ingekuwa kuna tofauti ama kuna karibia na Sonko, basi hata vijana haramu wamekuweko siku zote, lakini hawajawahi kujitokeza wazi wakisema kwamba sisi kazi hii tuifanya kwa sababu ya shida, lakini kwa sababu Sonko amekuja na akiwa ataweza kutusaidia sisi tutaiacha hii kazi. Kwa hiyo pameonekana mfano ambao haujatokea. Kwa hiyo Abdul Samad na Sarai wote ni viongozi, lakini kuna kuzidiana ile kazi. Koro en thuolo mar jodak e kaunti ma Mombasa yiero gavana magineno kani kod agenda mabiro chopo lekgi to chutho ewi moko kuom gigo magidwaro. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Joand kuong'o golo ywak ewi chenro mar medo suru ne mwanduno. Yud kama iluongo ni dala ka inyo lo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar mar Sh629 kende. Ni mathoth ndiko te machok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Welcome
to cookie competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chips zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyomok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwar Ramogi ajuang. Bedulu mitni. Wanya wacho ni to tutadoga rom ginera. En nyathi. Mando riojite. Kata mihia. Beihere kendo nyalo wache maler kendo eyo makare kaka dwarore. Adwa munda ng'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayote ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Ginyinga iluonga ni Christine Otieno, kata kihero to Yesu nyale. Pono ni hero wer mar tie mar Yesu e moromo. Kuom ng'uono mar Nyasaye, yie mondo idina *8 0 0 4 1 1 hash. Parnia Ramogi TV ene ot mar jower duto. To donge Nyasaye ogwedho ting'i malo ama ni mnagani? Yesu nyale. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Machiegni kendo Nyakwar Ramogi e tielo machielo mar weche manyien mag OIMORE. Makoro wang'e mago motudre kod weche go mango hala kama jo hala madongo mago mauso kuon koro wacho ni jotijegi makwan giromo 250 koro nyalo dong maonge tich ka piny owacho kalo pachik mageto medo suru ewi kuon kochakre dwe mar 7 higani. Johala go wacho ni kata obedo ni piny owacho ne ogolo moko kuom kuma manoketne uso mag kong'o ndalo mane midhusi mar korona omuoche pachoka, ohala no pok odoke wang'e kendo koro medruok mar osuru nyalo duoko chien ne okang' mamalo ohala no. Jafwa marwa Edwin Okoth mano mang'eyo weche go mag ohala nigi ler mathoth. Thank you for the clap. Bang' chwalo ng'ur margi nyim kamiti mar od bura motelne kod jaod bura ma Homa Bay Gladys Wanga, johala ma uso kuon koro ywak ne jood bura mondo kik kal moko kuom paro mar chik mageto medo osuru ma igolo ewi kuon kod atamalo ma ok tin ne 10. Johala go wacho ni piny owacho osebet ka medo osuru ewi kuon kuom higni mang'eny, omiyo meto masani koro nyalo miyo ohala no lwar kendo jotich maromo 250 dong maonge tich. Anybody who has been around has seen the price of alcohol rise in a magnitude that is not reflected in any other product
that is being sold in the market. What we are trying to say is this: the rubber band has been stretched so far, and I think it has reached a point where now, if it's stretched anymore, it's going to snap. And this is where now we are talking like this so that we can bring the government to its senses that it is not in the best interest of the country or the economy for us to keep stretching the rubber band of the alcohol industry. Finance bill mahiga ni geto medo suru mar atamalo 10 ewi kuong mar bia, atamalo 20 ewi kuong mar spirit, kod atamalo 25 ewi chupni mayole kuong. Okang' makamae makoro miyo johala go luoro ni nengo nyalo medore, kendo thoth oganda masani bende yuto gi odok piny nyalo chako madho kuong ma ok opuodhi. The proposed increase, in our view, is ill-informed and untimely, as it will ultimately increase the cost of doing business for the entire sector and affect the entire supply chain from farmers, transporters, manufacturers, distributors, bottle makers, consumers, and also the retailers. Kwayo margi koro en ni jood bura mabiro twak ewi pach chikno biro winjo ywakgi mondo res ohalano, kama koro bende giwacho ni piny owacho ok bi nyalo choko osuru ka thoth oganda ochako madho kuong ma ok opuodhigo. And to the MPs, you are our representatives, and you have the ability, with the stroke of a pen and on the floor of the House, to assert the will of the people you represent on this matter. As you wind up the 12th Parliament in less than 1 month, we ask you to save us from the treachery and oppressive tax rates. Save the youth who are going to leave the products we sell to consume substandard and dangerous alcohol substitutes. Kuong en achiel kuom gigo ma piny owacho geto choko e osuru higani ma ichano sir godo bajet mar siling trilion 3.3 ma ichako ti godo chakore dwe mar 7 higani. Moko kuom gigo ma bende igeto en pi modho, soda kod mwandu ma itiyogo e dusruok. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi kambi mar chiwo okumba mar UAP Old Mutual koro oyango ni udhi chako tiyo kod nying achiel mar Old Mutual Group bang' tieko chenro mar riwo kembe ariyogo mane ochaki higni 7 mokalo. Jatatije mar UAP Old Mutual ma ochung' ne bade mayudre e Afrika ma ugwe Arthur Oginga wacho ni riwo nying kembego koro biro jiwo chenro ma osechaki mar manyo ne ohala e pinje ma Afrika. Old Mutual ne onyiewo kambi mar UAP e higa mar 2015 kendo kembego osebet katiyo kod nyinge ariyo nyaka kawuono. The completion of the integration, we have adopted a single brand which is going to be Old Mutual going forward. We are reintroducing the brand now with bigger, more products. We were previously a pure life company. With the acquisition of UAP, we are now short term. We also have a banking business, as well as we offer investment solutions through our asset management business. Kenya chano yiero tim mare ne tuke mag Commonwealth. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Exeter Group Phase 4 enengo molwar masiling 629 kende. Ni mato ndikote machoko ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Waonge tabu giji, iwacho ni Ramogi na ka en mana ngolo, kami bede no ngami mulo no gini make lweti no. Mana mos wacho ni usiku sako. Guri yuwache ni ilosi nyingo. Baby rwak na wenda ilosi nyingo. Wawuoyo matin to thum kalie. Awenya dago nyathige karo na dango mai wenda se choro mona. Luongani ng'inja the entertainer ma en Ramogi night
chenro mabiro ni tich abich kochakore saa 4 motieno wach wadoni benga wach wadoni ohangla mit maratari. E kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kupwa ni laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Inyakora magajuang' e weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Tuke adhula e lig mapiny e pacho ka mong'ere kaka National Super League nodhi nyime ka klab mar Murang'a Seals noloyo Migori Youth gonde 2-0 e alap ma St Sebastian Stadium e kaunti ma Murang'a. Murang'a Seals nedo gol margi mokwongo e dakika mar 23 kokalo kuom jatugo Ismail Muita. E dakika mar 66 Seals nomedo gol mar 2 kokalo kuom jatugo Fabian Barthez. Point 3 koro chwalo Seals nyaka e thuolo mar 11 chung' mar lig kata odoko ni gisetugo tuke 19. Kocha Vincent Nyamberi okwayo johera mar Murang'a Seals mondo duogi e pap ahinya to sechego ma klab no nitiere dala. Tumepata pointi 3 juu nafikiria game next naenda Marindi kucheza na Asad. Kwa hivyo kitu ninge promise mafans wetu sahii waanze kuja, warudi kwa kiwanja, waanze kuwatch game za nyumbani juu kila kitu itakuwa sawa. Juu ile target yetu tulikuwa tumekaja timu ingie KPL bado iko. Mechi yenyewe imekuwa locked because nikiangalia ni game haikuwa na chances. Naona bao ya kwanza imetufunga na set piece. Ya pili tulifanya mistake waka capitalize. So nafikiria tunaenda kujipanga, tumeona mapungufu yetu, tunaenda kujiandaa vizuri kwa mechi inayokuja tuweze kurekebisha. Yiero jotugo mabiro ting'o nying Kenya tuke mag Commonwealth e boma ma Birmingham to kod ng'wech mag World Championship mabiro timore e boma ma Oregon e piny mar Amerika koro biro timore e kind tarik 24 gi 25 dwe mar auchiel. Mano landi kod komiti matayo tuke mag Olympics pachoka kaachiel kod riwruok matayo tuke mag ng'wech ka giwacho ni ma biro bedo thuolo makare ne jotugo duto mani kod lek mar yuoro e tuke ariyogo mibago e giko higani. We have actually decided that the Commonwealth trials and the World Championship, because they are all together, they are very close together, we will do it jointly. We will do it as one, and we are looking in terms of having it in from 24th and 25th of this coming month of June. Here in Kasarani. And the reason why we are doing that is that we will discuss with the athletes themselves. Immediately we do the trials and we select the athletes, then they have to understand this. And not only that time, if from now, actually it starts from now, that we are advising them that we are going to combine this, and we would like the same team that goes to Oregon to come down to Birmingham
because we want to do well in both areas. The photo together. Kambi mauta mar haso chiwo sir ne tim wakili mar Kenya Prisons matugo tuke volleyball ka timno keto ikruok ne yuoro e tuke mag Africa Club Championship mibago e piny mar Tunisia. Kanuoyo gi jofwambo jata chenro mag weche tuke ka obila mag jela Catherine Dereba olero ni sir makamae kelo negi fuongruok maduong' e chenro mar tayo timni ahinya to e sechegi magi keto ikruok ne tuke madhi e pinje maoko. Timno mar Kenya Prisons noloyo midila mar bronze tuke higa 2021 kanyaka sani gisebedo joloch nyadibich tuke gi mosekalo ka makelo kanyakla klepe matugo volleyball e pinje duto mag Afrika. We are here with our partner, the Hatch, and they are here to support Hatch Petroleum. They are here to support our team, our Readers team, for the volleyball that has qualified for the Africa Club Championships. And we are getting ready and looking forward to go there and represent our country and make our country and the department proud. Absolutely, yes. So our intention as a brand, as a company, is to give back to our society and more preferably youth and most vulnerable. So this for us is the beginning of a journey that I believe will go quite far with Kenya Prisons teams and also equally champions in different sports fields. Team Kenya manikod pek mar winjo ibiro rwaki gi ilo pacho kae kowuok e piny mar Brazil kuma gisebedo ka gipiem e tuke mag Deaflympics. Kanuoyo gi jofwambo e piny mar Brazil, jagoro mongirore e migawo mar weche tuke Josephat Mukobe olero ni piny owacho oseketo kenge makare mar rwako jotugo go ka ma duto noyudo midila 24. Jotugo mokwongo biro moloyo e alap mandeke ma Jomo Kenyatta otieno makiny. Piny mar Ukraine nobedo e thuolo mokwongo bang' loyo midila 137 ka 61 nobedo goldi 38 silver cup to kod 38 mag bronze. Tukego mag Deaflympics nochakore tarik 1 dweni kendo chopo giko tarik 15 e nyasi mane obagi alap ma Sisi Central Esportivo e boma ma Brazil. Our athletics team is very superb. It is very impressive. In fact, this time around, I'm happy because we had promised Kenyans that we are going to bring at least 20 medals above what we got in the Olympic Championship and the Olympic Games in Samsun. In Samsun we had 17. This time here in Cassius we are going home with 24 medals. I'm going to ask the National Heroes Council to welcome you home as heroes, actually, to give you that heroic welcome, as heroes. You have performed well, despite the mishap today. You have stood. Nyakora mgonjwa nyaka e piny mar Ingeresa oyudo ni lig mar Arsenal tieko e thuolo mar 4 e lig maduong' mar adhula e piny mar Ingeresa nogore e Luanda bang' klab mar Newcastle goyo gi gonde 2